Joma Nyasaye omingi moting' badegi kamari go nikech jokma kinene jomoko ling' mochari kuchocho. Jomoko be ni osiptal ka Nyasaye omi badi ka omi teko kawuono ting' nane badi ke. Bas. Wachna ma kawuono. Ka ing'en wacho oko gik manotimre last weekend mwabiro to wawacho ka. Nitie bishop moro iluongo ni Ong'injo. Ung'e bishop ni? Ung'e bishop miluongo ni Ong'injo ni? Bishop ni ana Anglican kata sani aoki Anglican ema yalembe ana dhi kanisa mokwongo eka biro ka emo miyo seche mokalewo. Bishop ni wadwa ni mondo yier kodwaro siasa kata odwa lamo Nyasaye. Nikech kae waneno ka gin bishop ariyo kende mago siasa mi Kenya ka. En moro ka kod moro nitie yo Meru. To wan wang'eyo ni kanisa en kar kelo kwe. Wang'eyo ni kanisa bishop egi moromo bed ni kao jogi to wuoyo kodgi to wacho nigi ni kari go ber kata kae rach. Bishop ni asenene diriyo. Kapok unene ubet uwachna bishop ni naneno seme korgi nyikal. Bishop ni en insider. Ong'injo ni en insider. Nanene iliel seme kowadgi nyikalo to. Wuon nyikalo. Ong'eyo maber ni ya liendi ni nentie jo ODM, nitie jo one term gi jo two term. To jo two term ema ne ng'eng seme molo jo one term. To en kano chopo kachacha to odwa soka wang' jo ginene wang' jo one term ka ahinya. Bang'e igolo rengo ng'wech liel. En to bet. Bishop ni nyaka bed bishop maber owe bedo nodwa insight ji kabisa. Bishop ni en oromo be no lemo ni jo one term to lemo ni jo two term. Mane tij bishop? Mane tij bishop. Tij bishop oken tij dwa chako kelo problem e kanisa. For the first time an pok aneno bishop mochung' altar koting'a sere. Naneno Ong'injo kochung' altar koting'a sere ni idwa nego kodo ji kanisa. To eno kanisa ni mokwongo king'iyo pichego nene nitie goons man kod ludhe i kanisa no apart from goons manen woko. An ok support nyathi ng'ato mondo odhi otim ang'ono mondo odhi ogo ng'ato i kanisa. Ok insight ng'ato mar dhi go ng'ato. Lakini bishop ni obede nyaka obed katikati. Tije en tij lemo, tije en tij kelo kwe. Kik obed insight ahinya. Machielo bishop ni Ruto rach ndike ndigogi di kabisa. To kisomo muma dier nitie ber moro ma Ruto kelo ni ji. Sami yali kanisa Kisumu kanyo St. Stephen wachie ber ma Ruto kelo kod rach mag Ruto bende. Kiki beda nin rach mar ng'ate mineno. Mane momiyo an kod gi shida bishop. Dogi ir Nyasaye mondi penj Nyasaye to yo mikawo ni en yo maber kose en yo marach. Ruto rach kata mani od bishop ni okapar kena 100%. Inyalo bedo samoro 60 kata 50. Koro bishop ni bende nyaka ng'e. No, direction mokawo ni ber kose rach. Aya, kanis bishop ni nitie jo one term gi jo two term. Masa moro kanisa kamoleme ni obro nwang'o ka jo two term masiche moko ng'eng molo jo one term. Oromo ben sameni kanisa to balance jogi te mondo jik kitima ng'ono jik kuyware i kanisa ka. Mane kwa bro yie kod wach mar bishop ni. Machielo tatieka kawuono gi tino gi ng'eng. Yawa migogo nyaka utang migogo moro ywak yo Homa Bay koni. Jo Homa Bay migogo ka ywak to utimo ang'ono. Migogo ywak ne rach. Migogo nyalo ywak idala ma ko ywak idala ko ok idala no to un ka owete modong idala kanyo kumodhre pi. En ting'eno ywak marach to kinyo to oringo timo ang'ono. Oringo dok kalielo rumo. Nitie wagogi ni mwabro tanko, nitie migogo moro ywak ka Homa Bay kata owuondre neno ber. Kiseneno migogo modak i dalagi, nitie shida. Kineno migogo mogedo dalagi, nitie shida. Owuok Homa Bay koni. Neta winjo gik bagi wacho. Machielo moro be nitie Patel moro akiana en Patel, akiana en Jakure, an akia turgi. Gine ma giduoga gidwa bet kaka gidwa chako insight to duo. Jogi owe insight to duo. Adier wuon manitie, adier makende. Nitie gik mane waonge kod chakruok 1960 to gigi wanwang'o. En adier kose mano miriambo. Jomo yie ino ting'e bade gi malo ta imak ino te. Nitie gik mane waonge kodo to gigo sani timo ang'ono nitie barabara migero.
nitie gik mitimo, gintie gik moko achiel ariyo matimre manene waonge kodo to gigo timre. Koro migogo nien koywak plus joma giywak kodogo to giywagie mos, giwe ywak ma kiny to wagore e dala ka kinyne wadong' yaot dala to lweny gore e dala. Owuondre no ber notugo smart, ok en smart. Giywagie ywak moro maber, giywagie ywak moro matimang'o maber. Atieko ka wacho niya sani nyocha nanuoni ti karigo machielo karigo sani duto gero nwa reru anyuoli bro dhi dala gi 1500 chopo donge sani jarabuon donge kelonwa climax kanwa idho gi siling 3,000 kwadhigo dala. Udhi ga dala, an ok adhi ga dala Christmas, adhi ga dala before Christmas nikech ok anyal chulo siling 3,000 ni familia mara nadhi kodo dala. Ruto ero sani gero nwa rer karigo. Mambadi nowacho ni gidwaro ni ka wamedo Ruto tama ariyo ka rer nosetimang'ono rer noserumo. To ginene SGR ni en mana makonyo joluo, konyo Muluya, okonyo Jakisi, konyo Mnandi, okonyo kabinde moko modong' mantie part mar Western Kenya te. Rer ni odhi part mar Western Kenya te. Koro kiloso to ng'ato bukre ni gino rach. Iloso gino to ng'ato bukre ni gino rach. Atieko ka wacho niya, nitie gik manyocha wa mwanwang'o manyocha onge. To sani gigo timang'ono, gigo nwang're. An jatutam, wani tutam kanye mwantie, wani tutam kanyo ma onge ng'at moro madwa biro golo waka kanyo. Atieko kanyo kamano kawuono.